Machiegni kendo riwruok mar Nases pachoka osingo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi karon ni sirikal oserem keto e tim winjruok mane gikete kogno e higa mar 2017 ka giloso kod ute fwambo e apisi margi buore Nairobi. Jagoro maduong' mar riwruogno Seth Panyako wacho ni Nases ok bi dok e tich nyaka sirikal chop dwachgi. Bende oseyo doho duol mar governors kod duol mochung' ne chulo osara mag jotije piny owacho mano SRC kuom thiro chenro mar Nases matemo chopo e ogirimiti mondo gichung ng'anyono. We consider this as the strike which should be the last one in our fight for the registration of the CPA conclusion and registration of the CPA for the Nases. That the Nases will not go back to work until SRC issues a letter of no objection on what has already been agreed. Number 3, that within 7 days, if the strike will not have ended, the union will escalate the strike to all national referral health facilities. We have been so patient for about 10 years. 2016 up to now is almost 10 years. Our colleagues that had agreement in 2017 have had those agreements honored and arrears have been paid. We don't understand why the people charged with the responsibility of managing health in this country feel like nurses are not important and they should not, agreement ended between the government and the nurses should not be honored. We are saying as a union, the court has stood in our way from 2016 up to now. The COG, SRC, liars with the courts. You can see even our courts giving final orders in inter-parties hearing. It never happens. A court denying us audience like in Kisumu and proceeds to confirm orders which are permanent in nature and proceeds to say we have not responded when the reality is that we were not even given time to respond. We are therefore, as law-abiding citizens, ready to appear to court and ready to tell the court that we want to take the punishment that might be meted on us if that is what will mean nurses of this country can be respected and their CPA can be signed and registered in court. Otherwise, there is no going back to work. Jatend piny William Ruto medo chwalo seyo mare ne kweth masundo serikal mowacho ni medo wuondo kendo pogo oganda jo Kenya. Ruto kono kwethno mondo many agenda malong'o ne jopiny ok seyo chenro mage mabeyo mosetimo ne jopiny. Magi bire kinde limbe mare kaunti ma Machakos kama ne oyuore alam ka achiel kod chenro mamoko mag dongruok e kaunti no. Otieno Joab miyo waler. E kinde nyasi mar tieko chokruok e kanisa mar African Brotherhood Church bade ma Machakos. Nyasi ma bende noyuore kod jotelo mopogore opogore kumoting'o jatend piny William Ruto. Siasa nomako mach. Jatend piny William Ruto kono jotelo mondo otine oganda kendo giwere kod weche mapogo oganda koda yenje. Nimar mano e rachungi mabiro yiero jok ma idwoko pacho kata mago ma imiyo thuolo kendo. Kiongozi anapimwa kwa ile kazi anafanya. Kiongozi apimwi kwa porojo, maneno, matusi, mambo ya chuki ama ukabila. Kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya. Na wauliza viongozi wote, kila mtu afanye bidii